Wazazi wake wadwaro mbele ka tunawahitaji hapa mbele. Kombe plane mbele kacha wadonjo ndio mwabedi. Bado kuna nafasi kule nyuma jamani, ingieni mkae. Adu dogne Yesu. Amen. Opaki Yesu. Sifiwe Yesu. Nemelo temo donjo wabakuwema ni. Wageni mliokuja mmekaribishwa. Beni tuolo kuwa huru. Kata beni kombe tinto bila tuolo. Hata kama vitu ni chache wewe kaa huru tu. Limrika gimaine dalani. Ifanye kambe uko kwako nyumbani. Nikiechanginde ndala cha moda ukirengo. Juu ingelikuwa ni boma yako ungelikimbia. Koro watimi yatima kakajo kangatachia. Ifanye kama watu wa pamoja. Mondo mii wa Nyasaye obi maber. Ili maneno ya Mungu iende sawa. Seche mama no timore. Wakati hayo yanatendeka. To awacho nalo kana kambele ka. Alisema kwa nataka wale watu hapa mbele. Mondo mii watigi no mokela waka. Ili tufanye kilichotuleta mahali hapa. Mondo mii udi chinguma kabuno ni watigi nyasimanya pipio pio. Leo tumalize karamu ya mtoto kwa haraka. Kwa sasa komolea utokoro ungeje kwa sana. Ukianza kuchelewa basi tutaharibu wakati kabisa. Amen. Amen. Uni marito. Kila kwa mama chini. Adungu dogne Yesu. Kwake Yesu. Wadi yudo somo. Tapata Biblia. Kitabu mara Luka ariyo. Kwa kitabu ya Luka 2. Matindo prario kodachiel. Ndogo 21. Mawie malawa chonia. Ambapo kichwa kikuu kinasema no chaki Yesu nyinga. Kwa Yesu ameanzishwa jina. Ineje chumu. Yes, ndio msimamizi. Kamano. Ndiko Nyasaye wachonia. Biblia inaeleza kuwa Yapunji. Mwalimu, songea karibu. Kare prario kachelo wacho. Mstari wa 21 inasema Bangandalo aboro kindeno chopo mondo odiri nyathi nyangu mino chake nying Daniel Otieno Omondi. Wabatiso nyathi matis manyinge iluongo ni Daniel Otieno. Iluongo ni Daniel Otieno Omondi. Nyasaye wuon, Nyasaye wuon, Nyasaye malak. Kane kinde ochopo mondo Joseph gi Maria jopodhre kaka chik Musa dwaro. Negikawo Yesu migitero Jerusalem. Mondo gichiwe ni Ruoth Nyasaye kaka ne ondiki e chik Ruoth Nyasaye. Ni nyathi ka nyathi mawuowi makayo nyaka wal ni Ruoth Nyasaye. Bende ne gidhi mondo gitimne misango mar akucho dugla ariyo kata nyathi akuru ariyo kaka chik Ruoth Nyasaye dwaro. Kinde no nitiere ng'at moro Jerusalem mane nyinge Simon. Ne en ng'at makare moluwo Nyasaye kendo mogeno ni Mesia biro reso jo-Israel. Roho Maler ne ni kode kendo nonyise ni ok notho kapok oneno Mesia mar Ruoth Nyasaye biro oro. Roho Maler notero Simon nyaka hekalu kendo kane jonyuol Yesu okelo
nyathigi hekalu mondo otimne kaka chik dwaro. Simon nokawe moriwe e bade mi oneno Nyasaye kowacho kama: waselami Wuora mar polo, Nyasaye man gi teko, ma malaika mathis Jehova isekele hema. Chiende moko dhi kare, yembe maricho Nyasaye monyalo yude yo Yesu be mondo miye maki. Miye teko koda teko Nyasaye Israel Yesu simba. Wachi ndiko Jehova ni nyathi matis wawe mondo obi e nyimi Nyasaye. Yesu otelo nyathi matis Nyasaye ting'e malo. Dane lwenye matek chunje mochire Nyasaye nyaka tuno modhodho Jehova. Chunje moko dhi ka Nyasaye manyalo onore kanyo Yesu be mondo miye maki. Miye teko koda teko Nyasaye chung kod nyathi motegno. Miye chia motegno e ngimane Nyasaye. Chung kode kinde ka kinde Nyasaye kendo kodongo. Miye teko kuma teko tigwedhe kuma ng'wono. E nying Yesu ma Nazaret. Amen. Walami Wuora mar polo, Nyasachi geno. Yesu kane isegwedho miyo Jehova, setimone kaka chik duto dwaro Nyasaye Israel. Miye nyathi matis Nyasaye ting'e dweche chiko. Yesu ikonyo miyo mogonyore Nyasaye okelo nyathi ema. Jehova wagoni erokamano Wuora mar Jona. Ting'e nyathi malo, Yesu ting'e miyo malo. Jehova yembe maricho Nyasaye manyalo gore kode yo kinde ka kinde kuonde mowuothe Yesu be mondo miye maki. Ting'e malo igwedhe koda Roho Maler. Roho mar polo manorite ken koda nyathi matis Nyasaye. Roho medo rite kuonde mowuothe kuonde modhiye. Nyasaye miye teko kuma teko. Lamne miyo matin Nyasaye ting'e malo kuma roho. Gwedhe kuma teko e nying Yesu ma Nazaret. Walami Wuora mar polo, Nyasachi geno. Segeno ne nyithindi Nyasaye mag yudo malaika matis. Wuora mar polo, Nyasaye matimo gik madongo ma chuny dhano dwaro. Yesu kawuoyi nopango kaka chunye dwaro Nyasaye. Semiye ng'etne mondo ikie ndiko Nyasaye ni ng'ato kata ne yud ng'et mowuok kod ng'et ni Nyasache ngima. Segwedho gi Nyasaye mondo gibed ng'at achiel Nyasache polo. Yesu gwedho wuoyi, Nyasaye gwedho nyako. Diti odno ting odno malo Nyasache ngima. Migi Roho Maler mar polo ma jahawi ma jagweth Nyasaye gwedh odno. Migi ngima maber Nyasaye, chunye moko dhi ka Nyasaye mar ketho udi Yesu be mondo miye dak. Chiende moko dhi ka Nyasaye makelo pogruok e udi Yesu be mondo miye kethi. Daminegi Nyasaye kiting'i malo, Nyasaye migi paro achiel. Ting'i malo kuma teko. Roho mar gweth Nyasaye marito udi oritgi kuma teko e nying Yesu ma Nazaret. Erokamano. Asanteni sana. Wayuda bet. Basi tupate kukaa. Dungo dogne Yesu. Utukufu kwake Yesu. Paki Nyasaye wa. Mungu wetu. Wala dwani mondo mi ben mamore chokruok. Anataka kuwa na furaha katika mkutano. Nikech mano mokwongo wasetieko. Manake ya kwanza tumeshatamatisha. To pore wabire mara ariyo gi mara adek. Kuna ya pili na ya tatu. Dungo dogne Nyasaye. Awacho kalero maber ni wasechopo moleo. Anaweza kuwa tumefika kuchelewa. Kendo okwa bibia mang'eny ahinya. Anaenda kwa mengi sana. To makomane kata ka en nyasi ma nyathi kamano. Kama ni karaya mtoto hivyo. To makomane ni wich Nyasaye me nyaka chop kare. Maneno Mungu lazima ifikie vizuri. Ne welo temo donjo. Kwa wale wageni waliofika. Arwaku uwainya. Wamekaribishwa sana. Ili chofu machalo kodo ma. Mkutano dogne Yesu. utukufu kwake Yesu. Kendo kuma initia na libere kodo mo. Kuwe na furaha. Nikech ng'eyo ni gweth ma Nyasaye okelo ka. Baraka Mungu aliyeleta hapa. Ulungu ganda itunge piny te. Ameita kutoka kila pembe za dunia. Mondo mi gibie piny mar Ruka. Wakuja pamoja Ruiru. Gikonyo watimo nyasi ma nyathi Wasije matin. kwenye karamu ya mtoto mdogo. Seche moko ok onyal bedo nyasi ya Hata Nyasaye. hizi kwa tukaramu hivyo. Seche moko nyalo bedo ni nitie gima Nyasaye dwaro mondo Kuna kitu otim. ambacho Mungu alikuwa anataka atende. Omiyo thuolo machalo kod ma. Nafasi kama hii. Adhi miyo mondo mi wapak Nyasaye nyadichiel. Napenda tumtukuze Mungu kwa mara moja. Bang'o mano kwasetieko. Baada hiyo tumaliza. To wabiro dhi kaka Nyasaye dwaro. Tenda jinsi Mungu alivyotuambia. Nikech ok wabi kawo muda mang'eny ahinya. Tunachukua muda mwingi. Wabiro kawo muda matin sana. Kwa muda chache tu. Nikech wan kod mani. Manake tuko na mali. Wan gi welo mowuok kuonde mopogore opogore. Sehemu mbalimbali. Koro gibende nyaka Hao giwang'e lazima pia ni gisechopo e choko ma Nyasaye. wamefika katika mkutano wa Mungu. Duogo dogne Yesu. Tukufu kwake Yesu. Omiyo jalo ma Nyasaye ogwedho. Yule ambaye Mungu amembariki. Nyasaye polo gi piny ma Mungu wa digwedhi. mbingu na dunia Kikelo wach maberno. ukileta jambo mzuri hilo.